Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Ma en chenro ma opuonjore ga gik mang'eny mokalo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Emomiyo wacho ga ni ngima en mwandu. Onge ngima maber, onge mwandu maber maloyo ngimani. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio. Machiegni daktari, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Kaka watimega, wakuongo ng'ere nyigi ng'a, in laktar molonye weche mage, kata wang'iyo ni to ilonye tuoche mage wadonje twak achiel kachiel. Nyinga laktar Adhiambo Koga, an daktari mar mon. Koro tuoche mar daktari mar mine. Mar mine. An daktari mar mine. Koro tuoche mayudo mine kagiyach kata ok giyach athiedho. Daktari mar mine, amor mar bedo kodi e studio. Joma mine thoro ga bedo kod chandruoge mang'eny mokalo, mana kaka joma wuone bende. To mag joma mine medore ga saidi, nikech yudo ni joma mine gi gin ma gibedo kod nyithindo, joma mine gi gine ma gibedo mapek, to diere ma ipek ni nitiere gik manyalo chandi, joma mine gi ema dhodho, joma mine gi ema nitiere kod od nyodo, joma mine gi gik mang'eny mulo ngima joma mine. Kamano. Kamono daher mondo wagoe mbaka kotenore kod duono mar remo e kinde ma ng'ama miyo yach. Wanyalo dende ni anemia e diere mag pregnancy. Yes. Ipani mano en twak maber kwa donjo odiochieng' ma kawuono? Mano en ginene maber monego benwa wacho gi mine ma yach. Nikech en tabu mayudo mine mang'eny atamalo mar 30 e piny mangima. To en tuo ma nyalo hinyo miyono kata nyathi moting'o. Koro ber kwawuoye e tuono. Tuo mar anemia diere ma ng'ama miyo pek, kata duono mar remo diere ma ng'ama miyo pek. Anemia en ang'o daktari? Anemia kata duono mar remo en ni nitie pim mar remo miluongo ni hemoglobin ma tero muya mar oxygen e del. En emoringo gi muya mar oxygen e del mondo mi delo obed ni tiyo. Koro hemoglobin ni kani piny to koro obedo ni en tuo mar anemia mar duono mar remo no. Kamano. Aneno kikelonwa picha manyiso wa remo maber kod remo mabende nitiere kod chandruok kata anemia. Inyalo pimonwa mana matin nono kotiyo kod picha, nikech aneno ka remo bende nigi kidienje mopogore opogore. Wan gi red blood cells, wantiere kacha kod white blood cells, wantiere kod fuoni mopogore opogore mag remo. Kokalo kuom picha ni pimnwa mana matin daktari. Koro e remo kae nitie cell miluongo ni red blood cell ema ting'o hemoglobin no, mabro ting'o muya mar oxygen e dendi karingo. To mar platelet ni en cell moro ma kaponi remo chwer to dino kanyo mondo mi ochung remo machwer no. To white blood cell no en cell ma kanitie kute mag infection modonje dendi to enemo okethogi, enemo oketo dendi mondo mi ogore gi tuoche mag kute. Koro red blood cell ni enemo ting'o hemoglobin mwawacho ni kodok piny no to ibedo gi duono mar remo. Tineno ka koni koro obet ni seche moko hemoglobin no e matin kata cells mating'o hemoglobin no e matin e remo. To gite waluongo gi ni anemia. Mine duto mapek thoro ga bedo kod chandruok mar duono mar remo diere magi pek, koso mine mage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod duono mar remo diere magi pek, Dr. Adhiambo? Mine mapek thoro ga bedo gi tuo mar anemia molo mine mok pek. Nikech ing'eni seche ma iting'o nyathi to nitie kaka nyathini tiyo gi madini e dendi matieko madini maloso remo. Koro mine mapek ginya bedo ni jok ma chiemo tin e dendgi, manigi rem mar chiemo kata tuoche mopogre opogre mar remo kaka sickle cell. Kaeto nitie mine moko ma yani osenyuol mang'eny, nikech ng'eni sami pek no to madini rume e dendi tibedo gi tuo mar anemia. Kato nitie be mine manigi tuoche mag nyarogno kata mar chuny nyalo bedo gi tuo mar anemia. Kaeto malaria ng'eny ahinya thurwa kocha. Koro malaria be en okethoga cells mag remo mwasewachogo. Koro en be okelo tuo mar duono mar remo no mar anemia.
Kaeto jomoko ma thoro bedo gi tuo mar anemia gi gin joma oyudo gibedo gi ich kapok gitegno, koro nyiri matindo. Kaeto ka remo be wuok ni mang'eny, to inyalo bedo ka remo wuok ni sami dhi e dwe mang'eny, tinyalo bedo ni in gi anemia. Kaeto koro kimako ich to medo dhi piny moloyo. Kamano, koro mago jok ma yani gin gi ranyisi thuolo mamalo mar yudo tuo mar duono mar remo ni. Wamule joma mine ma mako ich kapod tindo, kata nyithindo manyiri ma mako ich kapod tindo, samoro pok obedo kod chandruok kaka mar pok obedo winjo ni nitiere kod chandruok kaka mar anemia kata sickle cell. Ang'o matimore ga kuom dende nyathi ma nyako ma pod tin ma pok otegno mamiyo onyalo bedo kod nok mar remo kata duono mar remo diere mopek? Koro nyako matin ing'eni pod odongo, koro nitie kaka dende pod gerore. To ka pod ogerore, to madini maloso remo gi dhi mondo mi giger del. Koro nitie kise mako ich, to koro del wacho ni obro tero madini mang'eny kon mane. Tiyudo ka mar remo ni ema dok chien. Emomiyo nyiri matindo bedo gi nok mar remo ni. Kapono ni gimako ich. Mine mosenyuol mang'eny, inawinjo kiwacho ni gin bende gintiere kod thuolo mamalo mar bedo kod duono mar remo diere magipek. Mang'eny tiende nang'o, nyithindo adi ka dhi nyime? Wawacho ga ok ni ok awach ni kwano mar nyithindo, awacho ni inyuol mang'eny mapiyo. Mapiyo. Nikech wadwaga ni mondo kaber tirito bang' higni 2 eki manyo jalu bang' nyathini no. Koro ka pok ochopo higni 2 no, ing'eni seche ma in gi ich no, nitie kaka madini manie dendi dhi ne nyathi, koro girumo. To obro kawo seche ma wawach ni kaka higni 2 mondo mi dendi oduog kama ne entie no, mondo madini go ojasre kendo. Koro ka kinyuol mang'eny kapok higni 2 go ochopo, tiyudo ka madini pod ni piny. Koro tuo mar anemia ni be koro ni malo. Onyalo maki. Chene ni nyuol aruya, iluwo nyithindo piyo piyo, nyalo kelo ni chandruok mar bedo kod duono mar remo diere ma ipek. Daktari, daher mondo mi wang'e ane madini ma bende thothne wahero ga wuoye, madini mar iron kod joma mine mapek. Yudo ga samoro ka ng'ama miyo pek, tinyise ni mondo mi oket madini mar iron e dende, samoro miye yedhe mimuonyo mamedo ne madini mar iron. Watude ne madini mar iron kod chandruok ma wawuoye odiochieng' ma kawuono mar duono mar remo kuom mine mapek. Koro madini go gin madini 4. Nitie iron, nitie folic acid, to nitie miluongo ni vitamin B gi vitamin C. Koro iron no ene modhiga ondhudho, awach ni bone marrow, kuma koro cells mag remo ma wasewachogo mag red cells losore. To iron no nyaka bedie. Kaeto nitie be vitamin B gi folic acid ma loso cells mag remo go. Kaeto vitamin C eno konyo ni mondo mi kichamo chiemo manigi iron no, to odonje remo mayot. Koro madini go kidhi osiptal tiyudo yedhe mimiyo mine mapek mag madini go. Thothgi gin gi madini go mang'eny, ok iron kende. Koro kidwa ni mondo wawach ni 2 manyaka mi muony sama ipek no, to iron gi folic acid. Maka ponono ni imako ich kata isefwenyo ni mako ich to kidhi e hospital, kaka samoro joma mine moko nyalo gatimo, kata kamano wasebedo kwa watemo discourage kata duoko chien timni mak sasa misefwenyo ni tiere gi ich to nyaka dhi e hospital. Ponono ni ng'ato kodhi e hospital ma okomiye yedhe gi ma odok piny kod madini mar iron, wang'e ne chandruoge monyalo yudo kaka miyo mapek. Kaka miyo mapek, complication makoro chandruok monyalo yudo en ni en owuon onyalo bet ni oko med ratil kaka dwarore ng'ama pek. Kaeto samodhi nyuol cha to be muchno nyadhi marach, nikech koro od nyodono onge gi teko mondo miyo oti maber. To bang' nyuol cha to remo nyawuok ne mang'eny, nikech ing'eni ka in gi tuo mar nok mar remo ni, to red cells go be dhiga gi platelet mwawacho madhi to dino to chungo
remo machwer cha. Koro ka gin be gidok piny, koro remo wuok ni mang'eny, onge kaka dendi nya chungo remo ma wuok cha. Kae to nitie kata tuo mar adundo. Ng'eni seche ma in gi nok mar remo ma hemoglobin no ni piny, to del dwaro ni mondo otim matek mondo mi remo ni oring piyo e fuonde madwaro remo go. Koro sama adundo gwecho matek cha, to en be nitie kama ochopo ma ool. Koro iwacho ni in gi heart failure. Koro mano be nya yudi nikech in gi tuo mar nok mar remo no. Kae to gik moko be manya donjo ni gin tuo mar pressure. Nitie nonro moseng'iso ni tuo mar anemia ni dhi gi tuo mar pressure. Sami onge gi hemoglobin maber no, gi madini maluwore gi tuo mar nok mar remo no, to koro pressure be mar pek cha miluongo ni preeclampsia nya donjo kuomi. Kae to nitie tuoche moko ma be ka in gi hemoglobin mani piny, to kute nya donjo ni mayot. Koro kata kapok inyuol kata bang' kisenyuol tiluongo ni infection. Koro onyalo donjo e dendi mayot, nikech ineno kata cells ma wawacho ni white cells ma koro gore gi kute modonje del ka ni piny. Koro yudo gi infection, to be tuoche kaka mag malaria koro goyi mayot. To ka gigoyi to gigoyi matek moloyo ng'ama nigi remo mani kare. Kamano. Kata moingo ng'at maonge gi ich, koket ng'ama miyo mapek kod miyo mok pek, malaria dhi inye mapiyo moingo ng'ama miyo mok pek. Manta diera. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Koga e studio. Wang'iyo duono kata nok mar remo kuom joma mine mapek. Kidieny mokwongo wacho kata ni namba achiel, kisefwenyo ni pek nyaka idhi e osiptal. Owacho kata ni nyaka ineni yudo tembe kata yedhe mimuonyo mabro konyi e madini gi, kata bendo pimonwa madini mar iron kachiel kod folate kachiel kod vitamins mopogore opogore. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. To ponono nitiere kod penjo. Ornwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Dr. Koga bro duoko penjo go duto te. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. We will get money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mungu tayari kutembea na sisi. Raila Amolo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Kod Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik Prario Gauchel Dueni, Chakre Sapar Nyaka Sangwen Otieno.
Machiegni kendo penj laktar wantiere kod Dr. Dhiambo Koga e studio wang'iyo duono mar remo e diere ma ng'ama miyo pek. Wanyalo dendo kacha ni anemia diere ma ng'ama miyo pek. Daktari, kidieny mokwongo ne wang'iyo kacha gigo manyalo timore kaponono ni ng'ama miyo nitiere kod nok mar remo kata remo duono e dende. Waneno kacha chandruoge monyalo yudo. Koro wang'iyo ni chandruoge gi ne nyathi ma nitiere e jini nikech ng'eni seche mwacho ng'ama miyo mapek wantiere kod ji ariyo. Wan gi miyo to wantiere kod nyathi mantiere e ich. Wang'iyo ni chandruoge mar nyathi mantiere e ich ni ma onyalo yudo seche ma min gi nitiere kod nok mar remo. Koro chandruok ma nyathi nya yudo ni ok obi yudo muya mar oxygen kata hemoglobin no mondo mi odong maber. Koro yudo ka nyathino en gi ratil mapiny, kata nitie kaka fuondege manie dende ok gerre maber iluongo ni fetal growth restriction. Kaeto be sama koro nyuole en be onya yudo tuo mar duono mar remo. To nyathi kochako kamano, kochako kuma koro en be osechako ka en piny, onge madini e dende, onge hemoglobin e dende, to koro dongo mare bedo ma ok bed maber nikech kaka obro dongo duong kata ginene mar dende obro bedo matin manyadundo. Kaeto be ubwongo ok be dongo maber, koro yudo ka rieko mar nyathi ni piny. Emomiyo wawachoga ka nyathi ni e ich to nego be ni wamiye chiemo madwarore gi madini madwarore mondo mi odongi, nikech kaka osebede ich no bro luwe nyaka samodongo mondo bed maduong'. Koro yudo ka nyathino rieko ne tin. Emomiyo wadwaga ni tuoni wathiedhe kapok onyuol nyathino. Daktari, nitiere ga gigo ma tinde wachore kaka in laktar molonyo kuom tuoche mag joma mine ni nitiere yedhe ma seche ma ng'ama miyo pek to nego beno kete dende, kuom ranyisi kaka mag madini mopogore opogore mane wawacho ka. Kacho nitiere yedhe moko inyalo pimonwa ka gitiyo gin kare kata ka ok gin kare, ma bende biro miyo nyathi bedo mariek to kosenyuole kod weche makamago. Gin gik ma iwacha wacha koso gintiere kod adiera more? Mago nitie gadiera maduong'. Kaka wasewacho wach folic acid, madini mar folic acid no en odwaro enemo okonyo fuonde kaka gerore. Koro kata ubongo no kaka obro bet, kaka obro dongo mondo omiyo ket nyathino nigi rieko makare, to folate no nyaka bedie. Kaeto mamoko koro iron gi vitamins masewacho go, vitamin B, vitamin D, vitamin C kachiel kod calcium. Koro kidhi e osiptal kapo ni pek, kidhi e osiptal to daktari biro ndiko ni yedhege. Emomiyo wawacho ni mine mapek onego bed ni gidhi e klinik. Kidhi e klinik to kibi koso yudo yedhego. Manyiso ni tok chenro mar penj laktar kod Dr. Dhiambo Koga kapo nono ni ng'ama miyo tinyalo ng'ado ni nyathine ni adwa nyuole to bobedo nyathi mariek. Kotenore kod kaka idwa rite ich ka, kotenore kod madini midwa kete dendi seche ma intiere ich ka, kotenore kod kaka inowuon idwa ritori ka intiere ich ka, kata idwa ni mondo nyathini ni obed ma ok riek ahinya, kotenore kod kaka idak. Daktari, wantiere kod kidienje adi mag anemia kuom joma mine mapek? Koro anemia nitie kaka iketega ma pod ok rach ahinya gi marach. Kaeto nitie mag nok mag madini mwawachogi. Kaeto nitie anemia ma hemoglobin no ema kaka olosore ok ber. Koro kwa wacho kidienje ma koro marach gi mok rach ahinya, nitie severe anemia gi anemia ma mild. Koro severe anemia en tiende ni kopim hemoglobin manie dendi to en piny mar 7. To ma mild ni en piny mar 10. Koro kopime tiwacho ni marini inyalo muonyo yedhe mondo mi remo no losre, kata marini koro nyaka medi remo. Mano severe gi mild. Kaeto kwa dok kuom madini ma koro loso remo gi, wawacho nitie iron deficiency anemia. Iron deficiency tiende ni iron no emokoso. Kaeto nitie vitamin B gi folate deficiency anemia. Mano tiende ni iron nitie lakini vitamin D gi vitamin gi folic acid emokoso. Koro mago be anemia mopogore. Kaeto nitie anemia ma koro hemoglobin mating'o muya mar oxygen no olosore marach e dend. Mano to dhigi kaka ng'ato chwere, kaka anemia mar sickle cell.
mwawinjo ga mang'eny thurwa kocha. Koro anemia mar sickle cell hemoglobin no e marach. Koro kako olosore ok onya ting'o muya mar oxygen maber. To nitie nyamin gi be moro miluongo ni thalassemia. Koro mago kidienje mag anemia mopogore opogore. To nitie kaka ipimogi mondo mi ong'eni into in gi anemia machal nade. Seche ma ng'ato osebiro iri daktari mopimeni mineno ni oonge kod anemia matek ahinya, mantiere kaka onyalo loso yorene mag chiemo, kaeto bende odhi adhiya maber. Kwand kata king'iyo survey, mae thoro ga bedo mang'eny maromo nade? Joma mine mapek mantiere kod kidienjni mar anemia? Ma ok matek ahinya to en atamalo 30. To makoro en matek ahinya to gimoro atamalo 16 kamano. Koro ma ok matek ahinya ni ema ng'eny. To ene moyot thiedho. Ene moyot thiedho to ene mong'eny. Ene mong'eny. Ero kamano ahinya. Namba mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS kokalo Facebook page en Ramogi TV hashtag en page laktar mondo mi page daktari. Penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod duono mar remo kata bedo matin kod remo e diere ma ng'ama miyo pek. Daktari seche ma ng'ama miyo pek samoro pok odhi mondo mi opime mondo ng'i ane ka entiere kod duono mar remo kata nok mar remo ma wawacho ni ranyisi magi monyalo winje dende mako winjo to nyalo chich ni del ni tok ber. Ranyisi machalo gi olo mang'eny mok kawaida, kaeto wiye be bare, winjo ka adundo gwecho matek, be nitie seche moko makoro luya wuok ne gotieno, kaeto kineno wang'e to chalo ng'ama tar, kata kineno lwetege gi tong wang'e to koro rachar to mano tiende ni onya bedo gi tuo mar anemia. Kaeto be obro yudo ka wira winjo ka gimodwa gore piny. Mago nya bedo ni gin ranyisi mag anemia. To seche moko be ng'ato koro gotieno ok onya nindo maber, nindo ok tere ma kawaida. Mano nyalo bedo ranyisi mar tuo mar duono mar remo. Tudruok mane mantiere kod nok mar remo kod koso nindo kata tudruok mane mantiere nikech kotenore kod wich bar wanyalo wacho ni oxygen ok dhi maber e obwongo, koro nyalo kelo ni wich bar, nyalo kelo ni tuoche mopogore opogore. To nindo ni eto ere kaka otudore kod nok mar remo kata duono mar remo ne joma mine mapek? Otudore yore mopogore nikech ing'eni obwongo no enemo tiyo mar mondo nindo teri. Koro obwongo no ka ok ti maber to ibedo gi tuo mar insomnia no. To bende koro chandruok manie dendi cha, iwinjo ka adundo gwecho matek, isiko ma yani awach ni anxiety inyalo loko negi gi dholuo. Koro iwinjo ka dendi yani oko bet dendi ok okwe, dendi ok okwe. In gi dang'ni kamano. Koro inya bedo ma in gi insomnia. Koro nindo ok nya teri mayot. Kato ng'ich mar lwedo ni eta ang'o matimore momiyo koro intiere kod remo matin kato lweteni bedo mang'ich? Ng'ich mar remo ni anyalo wacho ka koro anemia no en yani moro matek cha. Nikech ka anemia obedo matek kamano to mano ng'iso ni remo onge dendi. Koro odhi ringo e kuonde ma koro oneno ni important moloyo moko. Koro ineno ka lweteni gi tiendeni remo koro ok ring mang'eny. Odwa ni mondo ring mang'eny e ubongo, gadundo gi nyarogno gi chuny. Koro fuonde ma nyaka bedni tiyo mondo mi ibed mangima. Koro del be koro yiero ni obro tero remo mang'eny kanye. Koro ka remo mang'eny ok ringe e lweteni tiwinjo ka koro ging'ich kata tiendeni. Makiwinjo ka lweteni ng'ich, tiendeni ng'ich nikech thothne iyudo ka ng'ama miyo pek to wacho ni koyo chamo tiendena, odwa ni orwak socks, odwa ni mondo mi omach, odwa ni mondo mi oum lwetene, ma ok dhi konyo. Nyaka dhi ng'ane ni to chandruok ni kanye, nyaka odhi e osiptal. Daktari, wang'e ne chandruoge ma ng'ama miyo mapek dhi yudo kotenore kod nok mar remo. Waseng'eyo kacha kuom nyathi, waseneno kacha ranyisi kuom ng'ama miyo. Nyathi biro bedo nyathi moko dongo maber, ok obi bedo nyathi ma wiye riek maber, ok obi bedo nyathi mantiere kod remo. Nyalo yudo chandruogni en bende kuom ng'ama miyo mapek. Kaka wawacha chien kacha en mani seche makoro en gi opekni to iyudo ka koro ool mang'eny. To
tuoche mang'eny nyadonjone, kute mag malaria, kute mag infection, to kendo onya bedo gi tuo mar pressure manyalo donjo mar ng'ama pek, to nyalo bedo gi tuoche moko mag iluongo ni thyroid, kata nyarogno nyalo bet kuome, kaito okomed ratil e yo makare. Koro iyudo ka mama ni enosiko mane otuo e osiptal. Otuore mang'eny. Kaito samodhi konyore tiyudo ka koro much cha ok dhi e yo makare. Koro odhi ma koro nyaka yang'e, nyaka timne cesarean section mondo mi ogol nyathi, nikech koro labor cha okethore niwach duono mar remo. Kaito sama koro se konyore cha, to remo wuok mang'eny ma koro nya keto kata ngimane kamok ber. Onyalo tho. To be nitie kute mag infection bang' kisenyuol nyalo donjo kuomi nikech nok mar remo no, koro ibedo matuo ahinya. To en gima inyalo geng'. Erokamano ahinya. Wabong'e ni tuoche mathoro mako joma mine to ka gisenyuol nikech ne gin kod nok mar remo, mana kaka iwache no, to kwasekawo yweyo, nikech wakawo yweyo to waduogo bang' thuolo machuok nono mondo medhi nyime kod chenro mar penj laktar. Seche mwakawo yweyo no, warito oteni mondo mi Dr. Adhiambo Koga oduogi kokalo yor SMS 236000. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Mora mano timre gi baba oken in. Oken. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda, na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Ji ma osewito ngimagi bang' bas nyolwar e aora Nithi ochopo 34 ka duol mar NTSA bende koro sani okumo kambi mar bas mar Modern Coast. Banka se shoot once. Yes. Ngato bocha ko shoot makoro waringo modhi ka police. Yeah. Koro nyiso ni gimbe yudhe ko kata gin nyogen ke bundni. Jaod bura machon Manyateke Omondi Anyanga omabunde ka itude gi ketho mar kielo rawera moro gi lisasi. Najua shida na ile changamoto ambayo mko nayo kama bodaboda, najua pale tutataka kwenda. Eneo baki ni sasa vitendo. Jalar Compton Kenya Raila Odinga oromo gi jobodaboda kod mine ma jo-Islam e kisera mar ombulu ka William Ruto ochopo hoho mar okak.
Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Koga kendo leronwa malong'o kaka joma mine mapek onego bed ni ritore mondo mi kik ibed kod chandruok mar nok mar remo. Osemiyowa kidienje mopogore opogore minyalo ritori godo ma bende pod obro medo lero ahinya kaka inyalo geng'o chandruogni. Daktari antiere kod penjo mopogore opogore kokalo kuom johera mar chenro mar penj laktar. Ayudo temo wuok kuom Helen tiere Nairobi. Owacho ni entiere kod ich dweche 6. Owacho kacha ni to seche moko owinjo ga rem kar nyodo to tiende ne bende winjo kalit kochakore e bembe ne. Shida nyalo bedo mane? To kapok iduoko Helen, wantiere kod Susan kowuok Nairobi. Hello Susan, penj laktar. Hello. Machiegni Susan. Susan. Machiegni penj laktar. Awenjo ka laktar owacho ni nok mar remo kuom ng'ama miyo nyalo kelo nyathi sida konyuol. Koro nawacho niya. Hello. Wawinji dhi nyime? Napenjo manaya nyathina mar 2. Nono pima e klinik to wachne remba ni piny kabisa ma koka lura gi yien maber to inyalo meda remo. But na tiyo gi yien manomiyo hospital, but koro ka nochopo kanyuol, nochopo kuma koro mos kaya lakini aonge teko manyalo tiyogo. Koro daktari bopimo wacho ni an gi pressure mang'eny, dak tuona yadh wiye. Koro abeta ka an gi rem kabisa, eka bang'e daktari nochuna jiwa kitanyuol. Kaka nanyuol, nyathi nowuok kool kabisa mane koywak kata ywak. Oko pene wadisech kaduogo e ot nyathine okaga gi tuo mowadok e hospital nolorni. Koro wapenjo laktar kote dibed awenjo kowacho nyalo kelo nyathi shida mar dongo development kuom nyathi. Koro akia kamano be nyalo kelo na shida no. Erokamano ahinya daktari. Winjo Susan? Awinje. Gima nya wacho ne Susan ni ing'eni shida manitie nya bedo mopogore gi kaka ne en gi duono mar remo cha. Nikech sama much kaino to obudho mang'eny ma nyathi owuok ko ol. Koro mano tiende ni seche moko muya mar oxygen nok chop ne nyathi maber. Koro mano nyathino onego beni odhi mondo miyo ong'iye gi daktari mar nyithindo. Kato eko nyang'isi kanitie shida machielo e ubongo kata gimoro mopogore. Mane manyalo nyiso Susan. To gi lakseche gi nyalo wacho ne Susan nang'o rit nyathine ni nang'o en owuon oritre nang'o? Chiemo momiyo nyathi. Ka en nyathi matin ma pok ochopo dweche 6 to onego beni odhoth kende. Chak mar min gi no ema onego beni omadho kende. Kaeto bang' ka koro osechopo dweche 6 ma koro idwa miye chiemo, ting'iyo chiemo mimiyo nyathi. Nyathi onego beni chamo chiemo ma balanced diet. Ochamo wawach ni carbohydrate kaka rabuon, kuon, to chamo alot ma majan gi. Kaeto ochamo be ring'o, onego beno madho chak. Nitie kaka chiemb nyathi onego bed. Aneno ka thoth mon gitedo gik ma gidwa ni mondo ginywas mayot. Koro imiyo nyathi wawach ni kaka rabuon kende. Ok omede gimoro, ok omede ring'o, ok omede tong', ok omede alot, ok omede chak, to ok miye olemo moromo. Koro nyaka ing'i chiemo mimiyo nyathini ni mondo oyud madini gi. Nikech ka bang' osenyuole ok ni koro ubongo ne osedongo, osetegno. Koro chiemo mochamo sama koro dongo no bende dhi konye. Nyaka wawach ni kama koro en yani important kabisa en bang' kosenyuol nyathi nyaka chop higni 5. Erokamano ahinya. Ageno ni iyudo dwoko kanyo Susan. Wantiere kod Lydia. Hello Lydia, penj laktar. Machiegni Lydia. Machiegni. Hello. Wawinji Lydia, penj laktar. Hello Lydia. Mara. Apenjo. Ok wawinji Lydia. Lydia. Ok wawinji Lydia maber ahinya. Seche moko wawinji Lydia maber. Daktari adhi duoki e penjo mar Helena mane wacho kacha ni entiere kod ich dweche 6. Wacho kacha ni owinjo ka rem e kar nyodo, kaeto owinjo bende ka
tiende ni lit kochakore bamne kadhi piny, chandruok nyalo bedo ni ang'o matimore kuom Helen? Nitie ga rem kamano mag mine mapek, nikech koro nyathicha komedo bedo maduong', komedo bedo ratil, to nitie kaka odiyo onding'i gi leche madhie bembeni. Koro iwinjo ka koro kata wuotho dwa bedo matek. Tiwinjo ka en rem moro ma, yani en rem ma biro to lal to okotek ahinya. To mano nya bedo mana ni en kaka nyathi dongo. Pek mar nyathi. To lakini onego bed nong'iyo ni ok en rem mar much. Koro onego bed nong'eyo pogruok mar rem mar much gi rem mamoko gi. To rem mawacho mag lechego ma koro nyathi pek no, to en rem ma kata kimuonyo Panadol tiwinjo kodok chien. Kibet mi yweyo matin tiwinjo kodok chien. Wayudo Lydia. Hello Lydia, penj laktar. Hello. Wawinji Lydia, penj laktar. Lydia? Lydia lalna. Daktari nawinjo kimulo kar chiemo ka ne wang'iyo kacha nyathi kako nego beni pidho tok dweche 6, kako nego beni ikiko chiembe mondo mi oyud madini gi, mondo mi odongo ne obwongo ne odong maber, oyud remo moro rome dende mondo mi en owuon odong maber. Ne ng'ama miyo mapek ma bende nyalo bedo kod chandruok mar nok mar remo seche mopek ni. Chiemo mane monego beni ochamo? Chiemo monego cham en manigi madini mag iron gi folic acid. Gi koro mag iron gi folic acid, ring'o, oganda, nitie alode mag majan gi, iluongo ni green vegetables, onego bedi ochamo gi chuny. Ka ina picha mwaneno ni. Kamano. Kae to nitie chiemo manigi vitamin B. Chiemo mag vitamin B be alodego, alode mag majan go, gi njugu, gi oganda gini. Daktari makema kakanyo wakawesim Celestine. Hello Celestine, penj laktar. Machiegni Celestine, penj laktar. Apenja. Dhi nyime. Ng'ama ekokonyore. To obleed awacho ni ng'ama kokonyore. Obleed for after every 2 weeks, after every 2 months. Susan? Celestine ng'adore, kata kamano apani winje matin. Ng'ama miyo moa konyore, kae to bang'e no oyudo ochwer kata remo wuok e dende, obleed tok jumbe ariyo. Kanyo kende mwayudo, komachielo no kwayudo daktari. Mano en gima koro onego dhi osiptal mondo ong'i, nikech ok onego bed kamano. Bang' nyuol, kisenyuolo nyathi to nyathini no e dhodho, tinyalo bedo ma ionge gi remo kata dweche 6, remo ok chwer. Kamano. Koro kineno koro chwer mang'eny to chwer ding'eny, mano to nyaka dhi osiptal mondo ong'i. Daktari ni watiere kod kachiemo ma ng'ama miyo mapek onego bendi chamo mondo mi obed kod remo morome dende, mondo mi o support nyathine mantiere ich, mondo mi en bende okonye makata kochopo no dhi konyore odhi nyuol to ok obed kod chandruoge mane wawacho ka. Kanye mane pod wantiere? Koro ne wasewacho mag madini mag iron gi folate gi vitamin B, kato nitie vitamin C. Koro olemo manigi vitamin C machalo machungwa gene, mananas, gik makamago. Koro chiemo monego bed ni ng'iyo ni ichamo chiemo ma balanced. Koro in gi alot, in gi carbohydrate, to in gi protein. Nikech kaka wasewacho ni cells mag remo ka nyaka gergi gi protein, ok gergi gi madini kende. Madini imeda mondo mi koro hemoglobin no oting' muya mar oxygen. Lakini kapo ni koro dhudho dwa gero cell no, to nyaka ibed gi chiemo e dendi miluongo ni protein mago ring'o gene. Nyaka ibed ni ichamo. Kamano. Daktari watiere kod kidienje mag mine mamoko madiere mopek, nitiere gik mochamo magalagala kata ma ok gin chiemo, ma bende thoth ji wacho ga ni seche mineno ka ng'ama miyo chamo gigo, to mano en communication kata en wach ni nyaka beni nitiere gima dende dwaro. Kuom ranyisi odowa, joma mine mapek moko ero muodo odowa, moko yudo ni chamo maka, moko yudo ni nang'o lo kata od biye kod gik makamago. To ng'eny ji wacho ga ni seche ma ng'ama miyo chamo odowa, mano nyiso ni gimoro onge dende.
mano tadiera to mang'eny en madini mar iron. Madini mar iron. Koro kineno ni chamo dowa kata logo to nego bani idhi osiptal mondo mi yedhe mag iron go, nikech kichamo dawa gi logo to gin gimedo duoko iron piny ka gisedhi e iyi to koro kata iron matin michame chiemo mamoko gi ok nya donje remo maber. Koro konego be makema kakanyo wantiere kod Quinta e simu nikech adwa ni pimno maber. Quinta, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Quinta, penj laktar. Apenja wacho niya, dhi nyime. An maro kendo related gi anemia madhi mbele ni. Tanen related gi hello. Wawinji? An Quinta maya mabe awacho niya. Dhi nyime. Maro kendo related gi discussion madhi mbele, but an ga gi smooth pregnancy. In ga gi? Awacho ni pregnancy na en ga smooth. To kochopo sanyuol tabedo ga gi complications. Awacho niya? Wawinji? Quinta ntie gi nyathi, mi nyathi chak Quinta. Samoro producer wawinje unyalo nyisowa gima ne Quinta temo penjo mondo mi wayud kaka seche motimo mano nene wang'iyo kacha gik moko kaka odowa. Koro kichamo odowa gi ng'eni kwanza gin gik mochido kaka lo, ichamo gi njofni nya donjo kuomi. Koro njofni no be gin gimadho remo to gimadho madini monego be ni dhi to loso remo no. Kaeto odowa no be kodonje ich to nitie kako kelo chandruok ma koro kichamo chiemo manigi madini kata yath manigi madini mag iron to koro ok nya donje e remo maber. Koro emomiyo wawacho ni mine mapek onego we chamo gik magalagala machalo kaka odowa gi maka gi logo. Dhi hospital mondo mi yath mar madini go. Ayudo penjo mar Quinta. Quinta wacho kacha ni thothne ka en gi ich to ok onyal yuda muoch kaka joma mine moko yudo muoch, nyaka muoch ne bed induced kata nyaka chwal kod laktar. Sasa ya modhi konyore nyaka obed induced. Ang'o matimore kuom Quinta emotemo penjo ka to ang'o manyalo bedo ni kelo ne chandruok ma kama Mano en penjo matek matin nikech ing'eni muoch chakore ga gi nyathi. Nyathi ema kosebedo motegno moikore koseikore enemo chako muoch. Koro ok ni Quinta no ema nigi chandruok. En nyathi monyuolo no. To ok en chandruok moro ma koro wanya wacho ni nyathi no ng'ol kata nitie gimoro marach e dende. En mana ni koro sa ema koro nyabedo ni ochachore matin to ok wadwaga ni mondo gibudh ahinya nikech ka gisebudho ahinya seche moko ng'eni nyathino wawacho ga ni ka en pek maber to en jumbe 40 to ok wadwaga ni mondo gikal ahinya, wanyamiyo gi nyaka jumbe 42 lakini ka gisechopo jumbe 42 no tineno ka koro chandruok mag muya mok chop ne nyathi maber chakore. Koro daktari neno ni mondo mi kikorit mondo chandruok oyude kata nyathi ochak ol to mondo mi onyuole kapod otegno maber. Koro nitiega yani seche ma koro nyathi oseikore nitie kako pogore to mabudho to wan ok wadwa ni mondo budh ahinya nikech ng'eni ok ine iye kanyo gi nyathi koro ok inya neno gima koro nya kethore mapiyo. Koro afadhali onyuol chon kapok koro nyathi otho e ich nikech mago seche moko kinya ng'eyo ng'eni mama ni miyo ni be ni e ot koro mondo mi ing'iye maber. Wawach ni kapo ni onya nindo hospital jumbe go te to koro wanya wacho ni wabro rita mojno lakini nikech koro kaka wadak ni mondo mi kik chandruok no yudwa kaka kwakia to ineno ka daktari wacho ni koro in bia mondo koro wami induction mondo inyuol kapod nyathi pod nigi teko. Daktari yudo SMS penjo machuok kowuok kuom Faith min Billy gi Godi ka gintiere Thika. Owacho kacha ni en gi ich dweche 3 to dende okuot kamora mora dho pok ochako clinic manyiso nang'o kindly. Okonyisa ni en gi ich dweche 3 to neno ka dende kuot to pok ochako clinic. Kapok wang'iyo gimomiyo dende nyalo bedo ni kuot onego bed ni ng'ama miyo mapek chako dhi e clinic tok thuolo maromo nade nikech Faith onyisa ni pok ochako dhi e clinic.
kogama gama remo ni kaeto timo test moyudo ni en gi ich to nego beni osechako clinic. Okiriti ni nyaka dweche 3 kata dweche 4 sami fwenya ni en gi ich no tichako clinic. To del makut mar Faith ni mano nyalo bedo gik mang'eny ahinya to ma nyawacho ni bedo ga mang'eny gi del mokuot no en tuo mar adundo gi tuo mar nyarogno. Makuodo dendi te. Chakre wang'i nyaka tiendi kuot. Tiwinjo ka koro iol mang'eny to okinya timo gigeni kaka nyicha itimo no. Onego beni odhi osiptal mapiyo mondo mi onon ni en tuo mane. Nikech kuot mar tielo to inyalo wach ni samoro ibet aming'a, samoro idhi e safar to mar del te mana kaka iwacho no ber kodhi e osiptal. Kuot mar tielo be bedo ga mine mapek maonge gi chandruok moro amora. Nikech sama nyathi diyo leche cha tiyudo ka koro pi dong'e korka tielo kacha. Koro nitie kaka gi kuot. Lakini kiyudo ka koro medore to odonjo gi gik mopogore mamoko to mano en tuo mopogore. Daktari, ote mane mogik madimi joma mine mapek mondo mi wageng' chandruok mar nok mar remo seche mamiyo pek. Nikech wayudo kacha ni seche ma ng'ama miyo pek onyalo kelo chandruok ne owuon kaka ng'ama miyo mapek kaachiel kod nyathine to ok nyathine diere mane e ich ni kende nyaka tok osenyuole nyaka kaka dongone duto te nyalo bedo kod rochruok kotenore kod nok mar remo. Wach mogik madinyis joma mine mapek. Anyalo wacho ni kidwa mako ich to pang. Nyaka ipangri kapok imako ijno. Ichiemo maber mondo mi dendi ochak kama ber. Kaeto kiseyudo ichno tichako clinic mondo dhi opimi oneni onge chandruok moro amora e dendi kaeto koro giluwi kaeto gimi yedhe mag madini go mondo miyo o med remo no madhi ne nyathi. Kaeto nyuol be onego beni inyuole osiptal mondo ka giyudo ni nitie chandruok mar duono mar remo no to nitie kaka githiedhe mapiyo ma in gi nyathini koro iresou e chandruok mabiro biro bang'e. Pono ni ng'ato tudore kodi nyalo yudi kanye Dr. Diambo Koga? Anto sani yuda osiptal mar Mbagathi, Nairobi ka. Erokamano, adwoko ni erokamano makende kuom loso thuolo mari. Ibie chenro mar penj laktar. Ipuonjo wa mang'eny kendo adwoko ni erokamano. Ageno ni kwa lungi kendo tibo duogo wachak wagoye mbaka wapuonjre kaka oganda. Abiro duogo. Erokamano ahinya. Iwache mamit na ni abiro duogo. Adwoko erokamano kuom mano. Chenro ne penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno mana kaka daktari owacho kidwa mako ich kuongi chandri chiem maber, rit dendi maber mondo mi dendi oikre. Makata ka nyathi obiro to yudo ka del oseikore maber. Seche ma nyathi nitiere ich ka abendi ritori maber kaeto kata kinyuole to koro ichako kode maber, obro dongo maber kendo obro bedo motegno nyaka e obwongo ne. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni ne jogo picha magwa erokamano ahinya. Producer marwa Papa Chokotha, director wa Bob Wafula wacho ni erokamano. Oritu masani Mataye na Ruth Otieno, ngima en mwandu.